ni odiochieng' ma kawuono en nyasi mar Madaraka Day. Maendi emomiyo odiochieng' ma kawuono bedo piny achiel kachiel e studio kaendi okinyi ma kawuono mondo wawinj ni to tie Madaraka Day nieri en odiochieng' machalo nade. En ang'o gini monego tim? To kwarango chakre higa 1963 nyaka sani eri, wan kaka piny mar Kenya wasebedo kwadhach e yo machalo nade. Wabro rango bende weche matimore sani eri e piny mar Kenya. Kwang'eyo bende ni wantiere e higa mar yiero, warango ni to wan kaka jo Kenya gin geno mage ma wan godo, to gin ang'o gini mwarango mondo mi otimre e kindegi eki mag yiero. Maloyo mano ero, weche mar kwe nyaka waketi, wan kata ute fwambo nyaka wane ni weche mag kwe nitiere ka oganda ikore ne yiero, ka oganda dhi e yiero kaachiel kod tok yiero. An Jeff Oloo Mbaka machiegni. Arwakou e studio okinyi ma kawuono. Abro chako gi jaduong' obede dierwa, Profesa, mondo mos oganda wenyisi gi nyingi. Kaunti mari kaeto bende obro chako. Ero kamano ahinya Jeff, rwakwa karika. An paro ni ng'eyo mane Prof.Medo Misama. Yes. An wuod Kenya. Kendo moloyo to wuod Homa Bay County. Yes. Kendo sani jaduong' Homa Bay County. Koramora ahinya ka irwakwa ka odiochieng' makende tarik 1 dwe mar 6. Yes. Ma wang'eyo waduto ni ma odiochieng' mane Kenya okwongo yudo loch matin ka lwete wakoloni mane otiyowa mok ber ahinya. Koro miyo an amedo mana mokwongo moso jothurwa ni ma en mwaka mang'eny chakre wayud loch 63 to lojni kaka nwayude Kenya adieri osemeko hatua modhi mbele to pod nitie gik mang'eny maparo ni wan kaka jopiny onego wang'e nikech loch okoulo ni Madaraka Day nomiwa uhuru marwa mokwongo to anto aparo ni nomiwa mondo mi wabed jokanyo achiel kendo wati maber ne jowa. To e thuolo ni Profesa wuoyo ma kabir ka uyo wid matin kata samoro pod paro. Anthony arwaki e studio moso ganda wa in bende okinyi kawuono. Ero kamano, an iluonga ni Anthony Jaragenyà, awuod Ugenya constituency. An awuok Siaya County gweng' miluongo ni Sega. Ajabedo ga biro ka. Yes. Gima kela en ni mondo wapuonjre. Yeah. Sama wapuonjre kama wadhi nyime to nitie shida moko matindo tindo mwanyalo konyo jopiny. An odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya. Kwa paro go maneni. Kendo nego bed paro maneni to warango to mbele wadhi kanye. Kane wan wang'o loch wan go Kenya makoro ng'at ma ringre ni rateng' tayore kende da loch golu kuom wazungu tikelo kuom jarateng'. Nitie gimoko adek mane wasingo ni wabro timo ne jo Kenya. Mokwongo ne wawacho ni wadwa gore gi wach ma dhier, kata wach ma kod wach ma tuo kod wach ma fuwo. Gik adek go ema nyaka koro penjre to be wasekawo atua mane, wasewuotho mnade ni weche mag chieth be jowa nwang'o chieth e yo mapiyo piyo kendo e yo maber. Weche mag fuwo be jowa osebedo ka dhi e skul sana nyithindo manyiri be ginwang'o opportunity mag dhi e skul. Ae kod dhier nweng'owa chalo nade, nweng'owa mawuok kuom pur, mawuok kuom somo, mawuok kuom industries kaka industry dhi mbele. Be wanya wacho ni industry manyien osebedo ka biro mang'eny Kenya ka wawacho wach ma pur kaka wache mokwongo ni to pur ni o support nade industries gi ndiko ji adi matiyo ni industries. Maga gik makoro ne kawuono nego warang ahinya. Warang matut. Wapenjre to be wawuotho maber koso wawuotho marach. To ko wuotho marach wanyalo loko nade mondo dhi mbele gi wuotho maber. Erokamano ahinya Anthony Jaragenyà. Gono erokamano kendo akaw thuolo ni di mar gono erokamano maduong' kalo kuom biro. Profesa, ng'eyo ni iweyo weche mathoth mag campaigns sani ne pape ringo ka idwaro kom mar gavana. Gono erokamano kuom biro. Anthony bende wet tijegi mathoth mondo mi wawuok kod oganda wapuonj gi wang'e ni to odiochieng' ni warango kure nwaya kanye to wadhi kanye.
Profesa nyiswa ni igani eri mabende wacho ni tarik achiel ni odiochieng' ma kama indi ne wachako yudo loch ka bende koro nwawuok e lwet joma moko ka kiluongo gi ni jokoloni. Nyiswa ni to sani nyalo wacho ni piny mar Kenya wantiere kuma chalo nade? Ageno ni in to odiochienge gi noyudi. En adieri, Yes. odiochieng' ni noyuda nikech ne antie kata ka Kenya pok oyudo independence. To chakre wayud loch mamarwa, jotelo mosebede kwachakore gi telo mar KANU mobede kuom higni modhuro. Nitie achiel ariyo adek mabeyo magisetimo kaka winjo ka Jaragenyà wacho malong'o ni kane loch ochaki sirkal marwa manyien ne wadwa ni watiek weche mag kowo to gi wakel yore mane jowa nyalo dogo thieth to gi weche mag dongruok maendeleo pur kata bedo gi industries. Sani kakora dona wuo ne ogandawa ma jo Nyanza. Dongruok mag industry okosebede maber kako winjore kata kaka nitiere gwenge mamoko mag Kenya nikech siasa osebedo ka thiro ogandawa ma Nyanza. Osebedo siasa ma very selective kech kakoro wawacho ni rech mang'eny e Kenya ka wuok e nam Lolwe maluongo Lake Victoria. Kendo iga ka iga piny Kenya yudo pesa mok tin $5 billion mag shilling mathurwa kae. To onge odiochieng' achiel mang'eny pesa ni dok Nyanza mondo los dongruok kata loso industries. Ibro nwang'o ni sani industries mag rech oger mane e gwenge moko machalo kaka Thika. Do we really need an industry mar rech Thika kuma onge nam? Ang'o momiyo ok nyal ket industry mar rech Kisumo kata yo Siaya kocha kuonde machalo gwenge machalo kata kaka Uyoma nigi nam, Asembo nigi nam, Sakwa nigi nam, Ugenya be nitie kuonde ma Ugenya odonje nam kata Lego. Kiweyo mano kibiro kata Nyakach, kibiro Karachuonyo ni, kibiro Kanyada, kibiro Mbita, kibiro Sindo, kidhi nyaka Gwasi makoro ichopo nyaka Meoro, kuon gote nigi kuonde monego bed ni ogere viwanda mag rech mane nyalo konyo dongruok. Koro ana wacho ni igni 54 gi chakre wayud loch marwa wawegi. Jo Nyanza osebedo ka sa chiemo kichiemo tiketo wan wabede gama mondo ji chiem ka choke odong tiket igolo oko ni mondo jo Nyanza cham. Ding'e ni gama pile pile kuma guoke mabede. Omiyo ka guok nyalo yudo ne dhano mariek ma ja Nyanza dwa mana chamo choke ma owene gi kaka guogi ni gicham ma nyisi atemo nyisi ni chakre igni 54 nyaka kawuono Nyanza lacks industries. To ma en deliberate and very deliberate planning mitimo planners madongo mabe osebedo jo Kenya kata chon minister mane nitie chon Tom Mboya e thuolo manotho ne minister mar economic planning and development. Ne nitie planning blueprints mabeyo manoweyo onge mosebedo implemented. An kuma wuokie en gwenge mag Soba e records kanyo mwaluor ahinya Amolo obedo minister mar barabara. Record manoyudo wacho ni barabara noselose gwenge machalo kaka mag Homa Bay igni 30 mokalo. But adieri mantie an kaka gwengwa kuma ae pok kata mana yo 1 meter mar asphalt nodonje. The record mar piny owacho wacho ni noseger yorego igni 30 mokalo. Matieni ukora moro nitie manotim, jomoko nochiemo, engineers manentie nosani tijno tiyore maber kendo mochul kendo rumo. To adieri mar wacho en onge gima kamano en tich ma okotim. Koro okadwa wanyis jowa ni igni 54 osetinwa maber ahinya. Oyo en miriambo. Omiyo ana wacho ni odiochieng' ma kawuono ni onego wa reflect kaka oganda ni adieri piny mar Kenya en mar jo Kenya te. To economic development nitiere deliberate attempts
ma sirkende mosekalogo osetimo moko osedongowa. Achaka chiwo machielo osiepna ma Jaragenyà owacho malong'o wach somo. King'iyo kata counties magwa ma Nyanza, Homa Bay County mana ae, onge kata university. To jopuonj mwadendo ni ngire mosomo, jomosomo mabeyo mang'eny, Homa Bay. Giyie gipuonjo kata kidhi skunde moko mag yo Mount Kenya, ibiro nwang'o ni nitie mbalariany Mount Kenya University. Joma puonje mang'eny gin jomoa Nyanza. To Nyanza kuma giae, wawach kata ni Homa Bay County, duong' kendo dhano population mantie is over 1 million people. So onge development in terms of gero infrastructure mar mbalariany onge. Koro an kapimo mos sigin 54 gi. Nonego bed ni wan gi gik moko ma serious mwanyiso oganda ni adieri magi nonego bed ni nitie kuro. Kata wach mana ni Homa Bay County kata mana Siaya mana machiegni ke kanyicha okel mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga. To igni gite ne onge. Igni gite ne onge. Kori nwang'o ni there is over concentration of national resources in a particular region mar Kenya. Mani aneno ni ok gima ber ahinya, ok konywa. Omiana kwayo ne sirkal mantie mokwongo mag ugatusi mag barwa bar masani koro bire mag gwengegi. Jotelo obedie mariek ka thuol mondo mi water thurwa mbele. Machielo manyalo medo wacho, wan gi koth ma permanent e Nyanza miluongo ni nam Lolweni. Pi ma Lake Victoria waka ka ndalo 42 mondo chope piny Misri. Tinwang'o ni jo Misri mabor kode million mana kilometers over 4,000 kilometers away tiyo kod pigwa ma Lake Victoria maber masani gine magi produce kodhi mar pamba cotton. Iji pure mang'eny makendo miyo gi mwandu mang'eny koa e pur mar pamba. To nam pi magi tiyogo Lake Victoria waka. To wan e Lake Victoria nitie gimoro mane ndalo ukoloni nobedo signed winjruok moro 1929 ni River Nile water resources gi sources mag River Nile ni pigno wan ok wanyal timo weche mag irrigation nyaka piny Misri yie nam ni en maro ken ma jo Misri. Jo Misri ni kata gi oil margi to onge chieng' odiochieng' achiel magi pogonwa kata pesa mar oil no ni wan be watigo purwa Kenya kata Nyanza wa. To wan pigwa to tamo no kunyal timo irrigation. Omiya wacho sirkal mar Kenya mosekalo ndalo ka ndalo kata nyaka sani they have not negotiated better terms mondo jowa bendo tim irrigation nikech why should we be stopped ni okonyal timo irrigation mondo wabed gi dongruok mar food security. Sani nyo inwang'o thuolo manyo wantie ni kata jumbi ariyo kata dwe ariyo manyo kalo kech nyo dwane go Kenya kai yet wan gi fresh water e Lake Victoria monego bed ni jowa purogo kendo timo mechanized irrigation mondo wayud high quality yields of food. Mano tamowa igni 54 nyaka wayud lodge. Koro miato okane ber ahinya nikech dongruok monego bed ni jopurwa nego pod ok otimore. Tok ni ok nyal timore. Muongozo kata uongozi na maono wasebedo kwa lak. Jaragenyà, iwinjo wach awinjo ber Professor Anthony, iwinjo ka Professor ogolo ywak makende kendo ogolo gi achiel kachiel karo kod weche moneno ka osetimore. Owacho ni mager deliberate attempt mar thiro to moloyo gwenge mag Luo Nyanza. Owacho ni sirikande mosebeti kalore kaka Professor wuo nenore ni kare nitiere kaka gini tiyo kosebed ka ipoge maromre ne gwenge duto. Okang'iyo ni kare ka inyiso ni odiochieng' machalo kamene Madaraka Day wan kod office mar the president. Iwacho ni jatend piny owacho en ranyisi mar riwruok mar oganda duto mane piny mar Kenya. Onego bed ni oganda duto mane piny mar Kenya kati wuok Kiambu, Wanjik mawuok Kiambu, Nyango mawuok Kisumu, ng'ata mawuok e Kenya onego bed ni feel ni oyo an kaka ja Kenya abilong e Kenya kendo mwandu bende chopo kaka chopo ne ja Kisumu. Iparo nade ka wadhi nyime kod ka Professor golo ywak ni sirikande mosebedo koneka osebet ka dwani mondo mi okonywa e Jeff kawacho ni jowinjo
nitie buk moro madwaro ni nyathi moro amora mosechiwo klas 12 Yes. kata mani secondary okaw bugno mondo isom. Iluonge ni The Trouble with Nigeria. The Trouble with Nigeria. Yeah. Then achebe bedo piny. Yeah. To penjore to yawa Nigeria kata ang'o mantie shida mane mantie Ang'o marach? ang'o marach to penjo to be kop na Nigeria ne marach kose Nyasaye ma Nigeria marach kose lo ma Nigeria ne marach. Yes. To ko penjore penjogo tete luogo wacho ni gik mokwano go te onge shida e Nigeria. Shida ma jo Nigeria en shida mar telo. Yes. Leadership. Tawacho ni Kenya ka bende ok ni Nyasaye okuno, ok ni koth ok chwe kata koth ka chwe marach, ok ni puothe wa richo. Gima rach Kenya maka en ni telo mosebedogo kendo mawango ok gin jok mowuok oko ni mondo oti gi jopiny. Emomiyo Nyerere wacho ni mondo jatelo ting'i piny lazima akuwe na uchungu wa wananchi ama uchungu wa nchi. Ni kon wuotho e ndara to neno ka nderni ok olos maber. Yes. Gino nyaka bedie chunye bo winji lich e chunye en wuon ng'at ma jatelo. Ok ni ka nderni richo to in ng'ama jatelo e wacho ni koro adhi nyiewo mtoka matinde dongo mondo ayud kaka kalo mondo anadhiyo. Ok ni mondo alos nderni mondo bed ni maber ni ng'ata. Mano kuri luongo ni telo maber. Wach moro professor wacho ka ni telo osebedo kanyanyasa. Yes. Yawa mawuok Nyanza sana region ma ok Nyanza. Yes. Anyalo paro ka dongo ne wapidho pamba. Pamba ne wapidho kendo ne wagolo pamba mang'eny kabisa. Nyanza ne golo pamba mang'eny kabisa. To pamba ma anyalo paro mwapidho wagole indechniwa mamwa nodhi nyaki training masin. Yes. Kaki pidho pamba kendo kaki gole puodho kaki kane. Wakano pamba kwase goli puodho mwakano bang'e wawito pamba. Nikech onge kambi mane nyabiro mondo kaw pamba kata mwanya use pamba. Mano nodwoko chien. Manyiso ni koro gima pamba ni konyugo onge. Koro nonego bed nyako. Chalo jomo ketho muya mar tich, mupitho, mukeyo, mutiyo gi omenda e loso pamba. Kai to koro gikone chuno ni nyako. Pamba kata kodhi ne nyaka nyiew special seeds. Yes. Mukisenyiewo mipidhe utiyo matek. Mukaw ndechni monego bed upidhe koduma kata bel uloko kete pamba. Mano ne kodhi maber. Kirango wach mar sukari. Kuonde kaka Wendo ipidhe niang'. Kidhi Waloya be pidho niang', Mumias ipidho niang'. Tipenjori to Kenya Sugar Board to bedo Westlands kanade. Westlands Nairobi ka. Ipenji to ang'o motimo Nairobi ka? To niang' tipidho Mumias, tipidho Awendo, tipidho South Nyanza. Tipenji why? Nikech jomoko bedi ofis ka madwa timo policy to gikia ni kamipidhe niang' to ni chal nade. Mage momiyo wacho ni telo mosebedogo ok en telo maparo maber. Professor wacho ni ka ni industries mag loso rech. Yes. Okete thika. Mano nyiso nang'o? Ni nyaka igole Kisumu mikele thika. To sama igole kamano nitie mtokni moko special vehicles. Yes. Manyaki ket rech ni mondo chop thika ka rech no pod fresh. Sani wan international airport in Kisumu. Ang'o mosindowa golo processing plant mar rech thika waduogo Kisumu. Ang'o mosindowa? Emomiyo wacho itelo mosebedogo okosebedo to kwa rango kata kapok idhi nyime. To memuda wacho ka nyaka koro wayany ogwang' to gweno be nyaka koro wayany. Yes. Gweng' kaka governor. Yes. Nyaka koro wapenjore ni higni 4.5 mokalo. Yes. To governors ma bende ne gin joluo osetiyo machalo nade. Be gisetiyo ka giparo ni jodalawa wasechandre ga minga. Koro pesa ni biro niwa. Pesa ni watigo maber nikech nyithindwa ema chandore. Be gisetimo kamano. Adiera makende
en wach minyalo kata ywak. Nikech iyudo nyathi tiyo matek yudo ni dhi skul. Jomoko nderni ma ok ginyal wuothe maber, onego bed county government loso, ok oloso. Osuptande devolve function ma health no osebedo devolve. Tiyudo ni dio osuptande to ok yud yedhi, ok yud nurses, ok yud daktachi. Kuri penjo no to jogi be ne gini Kenya ka ndalo mane Kenya chandore, kono ndalo mane jo Kenya chandore. Be ging'eyo historia mar onagi kaka wasebedo kwa chandore, ma jatelo moro mawuok ma wiye dwa bede bit, ma wiye riek tinego tomboya gi nochopo kama koro onge kaka inyenya kony tomboya, nikech tomboya ne ka otelo pesa ne go, international connection ne go, ochopo kama koro onge ng'a giminya tip, onge ng'a kaka inya stope, onge kaka inyalo geng'e, onge kaka inya geng'e mondo ka otelo. Ang'o mane gitime? Ginegi jotendwa mosebedo go governance be historia go be gineno arsbin kode loya mongirore maber, mosomo maber, wuom mariek kabisa, inega nega ka gweno ka. Be jotendwa osebedo ka paro wechego ni we have been at disadvantage, mondo koro ka giloso gimo to giloso maber. Emomiyo kidhi Israel, jo-Israel nobedo piny poparre kabisa, ni gisechandore e piny mangima, ma at one point in 1948 ne gibedo piny gwacho to watim nang'o, nikech je pinje moko mane ka gidhie they were not allowed to kata nitie somo moko ma they were not allowed gimoko ka lawyer, doctors, engineers ne ko yien gi mondo gisom. Gin gisomo gik moko matindo technical, ok ta technical, moko ko yien gi gin gisomo gik moko matindo moko maonge tich, mage gik no yien gi. But ne gibedo piny mbe giparre to ang'o mwanya timo wan kaka jo Israeli. Emomiyo wan kaka onagi wabenya kwabed piny to watim nang'o. To samwati wapenjere kamano, nyaka wapenjere be nento jotelo mage mwayiero. To jotelo jopiny imung'eyo jotelo maber. Ng'ata mawacho ni jopiny ofuro, ng'ano wiye weye. Jopiny go emung'eyo ng'ama yiero, kendo kiweyo thuolo ni jopiny oyier jatende, taseneno ka giyiero ng'ama ber. Nikech tombo ene kowuok awuoka ka jopiny ok oyiere, Oginga Odinga ne kowuok awuoka ka jopiny ok oyiere, Argwin kode giri ne giwuok awuoka ka jopiny ok omigi paro, Piyoga Mapinto giri ok giwuok awuoka ka jopiny ok omigi paro, Mandela giri jopiny emomiyo gi paro. Emomiyo nyaka wayieni mondo giyier ng'at ma gihero, ng'ata mabiro ni en ong'eyo moloyo jopiny, ng'ano terowa e bugo marach. Mane kama penjo bire ni to bende thuolo nitie mar yiene jopiny mondo yier jatelo ma gidwaro, nikech kinde ka kinde mana profesa ok dwa wuone mondo wawuondre, en gima waseneno. Ne wadhi e welo matindo, sani wadhi e yiero maduong'. Wang'eyo maber ni samoro jopiny ok mi thuolo mar yiero jotelo gi ma gidwaro mwero. Profesa ne onyisa maber ni jopiny matiendgi obam kaka an gi en, kaka an gi in gi en, mago e jok minyalo mi thuolo mondo yier jotelo maber. To penjo en ni bende thuolo no ero nitie, bende ichiwo thuolo machalo kama. Profesa, thuolo no be yudo? Mokwongo agoero kamano ni penjo. Jeff. Mwalo Nyanza. An gadiere ni jo Nyanza joma riek, kata mine ma onyuolowa, moko kuomgi ok odhi skul, to Nyasaye nomiyo gi rieko ma natural. Owetewa mang'eny ma Nyasaye ma ok odhi skul nikech pek mar yuto, lakini gi riek natural. Nyimine wabe mantiere miechewa, nitie ma ok osebedo gi lak mar yudo kata yore mag dhi skul kata tiegruok, to gi riek natural. Omiyo awacho ni Nyanza the biggest disease, tuo mwasebedo go maduong' kabisa, wasebedo ni watiyo gi ng'ane to wacho nang'o. Ma gik moko ma bendo chako tiro wa Nyanza, o ma adwa na wachi, chama miluongo ni kanuni. Jo Nyanza ne achiel kuom jotelo manochake. Manochako kani. Kendo Marahemu Mbuya mane wawacho ne Secretary General mar kani.
kawadhi history ma recent, Yes. Amolo Odinga be nyocha secretary general mar KANU. Koro gimonego wapenji ni to KANU kane emwane mono wachako kendo wasebedo mwabedo nyaka jotelo madongo mar KANU. To KANU be mobede power higni mang'eny. Higni 24 mano ka Moi kendo nitie to ka Kenyatta nitie be higni 15. Koro 24 kimedo ga 15 mago dong' ni higni mang'eny 39 years. Koro KANU onego bedni odongo Nyanza kabisa. To KANU be mothiro Nyanza kabisa. Awacho niya, joturo wang'ni kaka winjo ka Jaragenyà wacho. Higni 5 ma koro rumo sane gi. Governors manyo nitie Nyanza gin joluo. Pesa manyo donjo Nyanza pok nodonjo e Nyanza e thuolo higni 39 go. To ng'eny pesa gi nyo watiyo go governors manyo nitie mantie kata nyaka kabuono samwa wuo e Madaraka Day. Nyo gitiyo marach. Ng'eny pesa nyo otigo yor lania en mana mimiel go thumbe gi baya. Projects moko no chaki okotieki pesa mang'eny. Asewacho kata chieng' moro na wacho jotelo manyo wayiero kaka governor gi jok ma iluongo ni county secretary nyo oyaka ging'iyo go udi gigero go gige gi ma private and personal not mag oganda. Koro ka to ka blame sirikal sama ginyiewo gi yako ni oganda to inyore kidhi osuptal onge ya kidhi skul onge ka nyithindo somo kata choko onge to gito gigero udi kuma ineno ma wantie ka Lavington ka jogo nyisa governor ma wan go sani moko yako pes jopiny obiro gero got ong'iyo got Lavington to Lavington ma county machielo ma county Kidero kata Prof.Medo gi ka kuma wantie Nairobi ka Jaluo be e governor makai. To okne mon gi kata kao resource maka be gigergo mwalo turwa kocha. Awinjo Kidero ni wuod Asumbi. Asumbi kanyo nego bede kata university mar mon mar joma mine. Diere moko nane piny Sudan ti university mona apart for women. Otiego mine saidi. To wambe we need a university kata Sumbi. Kata Ng'ia kata Rangala. Magi skunde mosebede higni mang'eny e Nyanza. To ka adieri governor moan go masani ma Nairobi ka idende ni wuod Asumbi. Ang'o mosetimo ni Asumbi? Dong'onge. Wan gi governor weti Homa Bay. Gimora mora miparo manonego wabed go Homa Bay. Awiti bende olose kata chiel. Kidhi siya wan gi Rasang. Ang'o motimo kon? Sani wan gi Jakanguma Kisumu. Nyisa gima lich ahinya motim. Ma kata water hasin sani mono ji kata modho pi ma fresh Kisumu kanyo. Kata rech manyo iyudo Kisumu. Water hyacinth. Ok miji kata tim development maluore gi pi. Kata mag basic tourism infrastructure onge. Koro miana awacho ni sama isayo ogwang' no mako gweno be onego waseni ang'o manotimo oko sano mano gwang' Anthony kane wantiere kodi ka indichien koja chande kano wachako ni wacho na okang'eyo ni mane position ni nyaka sane kata olokre. Anthony nyisa maler ni kadebe ni in gi teko ni in e jape mantiere gwenge duto magwa kwa duoke Luo Nyanza wadok Homa Bay wadok Siaya wadok Kisumu kachiel kod Migori. Insane ka din gi teko mar bedo japinye gwengego duto to governors wagi ki duto de kochako yer kata chiel oduogo ti. Ni wacho maber ni kano migi pesa otem gi godo higni higa mokwongo ne giwacho ni koka gichako ng'iyo ni to devolution tiyo nade. Ne wabedo muol wacho ni okay higa mar 2 wang'eni to gitimo nade. Wachako wabedo muol wacho ni to higa mar 3 to gitimo nade. Sani wan higa makoro loch rume. Mane position ni mapodi in godo kawuono koso olokore? Ineno position makao oken nakao position nikech feelings.
en position makao kalore gi facts mantie. Yes. Facts mantie en ni adhi tarango report form. Yes. Momi governance wa. Report form mimiyo governance wa en audit. Mitimo gi Auditor General huko. Mabende Woodloo. Yes. Odhi borango kitabu. Yeah. Bo wacho ni nisaul ka kutiyo gi pesa. Yeah. Adier makende en ni karango governance wote. Yes. To governor ma Migori emaranga wach notiyo maber. Okotho bad. Nikech nyakwa mi ji report form kalore gi tich motiyo. Kidhi yo Kuria kocha. Yes. Gi MCS gi. Inwango ni tich magitiyo nenore. Yeah. Kirango jok mayande pidho ndawa. Chiro magiteri ndepgigo yudore. Kendo BAT negilosogo magiwacho ni chieng' makama wadwaro ni mondo bi ukaw ndawa oseikore. Iwinjo. Mano gima governor osewuok obotimo. Providing market gum gik magiloso. Ae niang which mabeit jomoko gima pidho yo Migori kod. Inwango ni farmers mantie kuro nitie encouragement moro momiyogi. Pur maji puro be fertilizer moko yudore. To overall ne wadwaro mondo gitie maber molokanyo. Yes. Nikech mokwongo an gima naparo ni once agriculture was devolved. Yes. Gima ne governors ne nyaka tim gimiluongo ni soil sampling. Magi wach ni jopiny, gipuonjo jopiny. Yeah. Ne kapore ni wuok Ugenya. Yes. Igweng' ma Masiro. Lo ma Masiro no dwaro ni mondo kipidho bando. To pidh bando manaba makama. Fertilizer mitigo en fertilizer machal kama. Yes. Kiwuok ka bondo. Mano Homa Bay. Yes. Kasepul. To Kasepul ka bondo. To lo ni chalo kama. Fertilizer monego be itiyo kama. Oduma monego be itiyo en namba makama. Kidhiyo Migori kocha kamano. Mana dwaro ni the first 1 year. Yes. To ng'eni bwana lo mwan go chalo kama. Wasepuonjo jopiny gik monego be ni gipidho. Adiera makende ni mano ne kotimore. In terms of health. Nikech dhano mangima ema nyatiyo. Anthony, wabro duogo iri, wabro chono wani nyaka wakaw yuyo matin, achiel kachiel, wabro duogo mondo inyiso bende ni to ndalo moko ni iwacho ni kaka governors wagi osebedo katiyo kod omenda ka waluwo gi report kata scorecard momigi kod ouko, most of them ne gi questionable reports mani dwa ni mondo gilerwa ni to omenda ni rika nomigo machal. Onge governor mar Luo Nyanza mano yudo omenda mathine bilion 5. Onge. Mano ne giyudo kinde ka kinde. Wadudu gwarango ni to kapok wayuak ne sirikal maduong' kaka professor wacho. Pok wayuak ne Moi, pok wayuak ne Dilet Kenyatta, pok wayuak ne sirikal mosebedo wan masani wan kod edhot ni. Wacho ni sani wan kod edhot osekonyowa e yo machalo nade. Un josiayewe manogero cho mane oti nus professor kangeni in bende somo kabisa kangeni Daudi Adek usegero gi omenda marom kamano nyaka ni chak dongo e sini food pyramid mago kora to okena diri nikech king'eyo ne nitie thuolo moro manyo awinjo kata ni gwenge moko machalo Bungoma ni wheelbarrow onyiew milion achiel mano wheelbarrow achiel ng'eni mano kar wapuonj jo obed marieko bed mana business maloso wheelbarrow kendo uso kawaro professor obro kawiyo matena achiel kachiel kwa duogo to dwaranga achiel kachiel odiochieng' ma kawuono warango ni to igni 54 wan kaka piny mar Kenya wachiedho ka wachiko kanye weche mag nek ma bende ok nyal ler kata extrajudicial killings bende wabro rango to warango jotendwa machon machalo kaka chieng'a ne kogene warango tombo yageni ma bende professors wacho ni ne gin jotelo maber mano ikore ne konyo jopiny. Anthony no wacho ni ne en gima let Kamboya ne dwa konyo jopiny ngima ne nochopo e giko mare. Maendi en Kuku mar Wach ka odiochieng' ma kawuono wan kod tarik 1 ma en Madaraka Day.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu. Pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Roma intino kinyi maber odiochieng' ma kawuono tarik 6 dwe mar 6 higa mar 2017. Wan kod mor mogondo kaka Oloo TV. Kabende maendi en odiochieng' ma piny Kenya duto nitiere kod nyasi mar Madaraka Day. Odiochieng' ma kawuono wanyisi ni maendi odiochieng' ma yune koro piny mar Kenya ne oyudo loch kawuok e pinje maoko, ma bende nosebedo katayo kaka profesa nowacho Jeff Oloo. Watemo rango ni to wan kanye higni 54 bang'e. Kane wadhi e yueyo ne wawacho weche mag thieth, wawacho ni ka wadwa seyo otenga mamako gweno, to ng'at wasee gweno ni to sama ne otenga maki in ne in kama chamo nade. Ne waseyo sirikande mosebet ka wawacho ni gisebedo ka e yo achiel kata yore ariyo gisebedo ka gitemo thiro gwengewa mag luo nyange. To bende wapenjore to sani ere ma oganda dhi e yiero, wan kaka oganda wantiere kod thuolo mar yiero jotelo mabeyo manyalo konyowa. Penjo en ni to thuolo noero bende wan kode adieri koso en mana gima iwacho e wach. Abiro miyo joma godo thuolo mondo ginos nyinggi kaeto nyime kod twak machalo kama indi na Jeff Oloo Mbaka. Arwako we studio kendo chak kodi koro. Erokamano. Kamoro. Gima watimo kod ai twarango ai proprio wali mani to au sia situation Professor, non so gandai cioè parli Medo Misama anje dum Mama de county ka wali Kenya mote ituolo ni sima kawuono ni ruti makende kendo gapare kaka wayudo lok matin Madaraka koa lwet war kodoni mane obedo ka tielo wa piny e ndalo mane ikawo to e sani gima duong' ma wawacho piny otimore ka wadong' gi matin ahinya dwe ariyo to wadhi yiero mar tarik 8 dwe mar 8 wan ng'eyo ni wan kaka jo Kenya wan e thuolo ma akerekeke ma ka kwa yiero maber wadhi meko makosa mwabiro regret up to 5 years. To kwa yiero be mariek wabiro bedo gi mor nikech for the next 5 years wabiro bedo ni wawuok to thuolo ni an gima kwaya ahinya ne jowa odiochieng' ma kawuono waparo ahinya ni jotelo ma wadhi yiero nikech yiero manyotimore matin miluongo ni primary elections macha nyo en mana temo mar yiero to nyoko dhi maber duto ang'eyo ni ji mang'eny ong'e adieri kora nyo tim mang'eny kabisa ma jogo endo manyo jopiny ogeno kendo jopiny odwaro nyoko mi thuolo no yiero omiyo ng'eny jopiny manyo tam joma nyo chung jotelo manyo tam odhi independent gichung' kaka jochung' ma kendgi kendo gin gi independent mind nitie mang'eny madhi akwayo joma dhi yiero nikech ng'ama nigi power sani
oken kata president mar the Republic of Kenya. En bende koro sani odhi kwayo no yiere ng'ama nigi teko en in yan gi Jaragenyà matiende Obaka. Wan ema wan gi power. Omiyo power ma wan go ma yiero as a voter, every voter obuche nigi value achiel. To nitie jok machacho jiga. Sami yiero ibro nwang'o ni vijende hasa vijende gine joma ng'eny monego konyo Kenya. To gine joma timo timbe majende ke masa yiero ni nwang'o ka gitemo chuno joma mine hasa ni ogoch kae. Nitie gimoro maber jiwuok go sani nyawinjo kiwacho kata Josia kocha ni 6 piece e ngima wa kata sani kinena ka Jeff okanyalo rwako 6 piece. 6 piece ng'ama rwako mano ng'ama uso lewni ema nyalo ting'o lewni auchiel. To dhano kata minwa cha kata nyamera cha ok nyal rwako lewni auchiel. Ji maneni bro wuono ni yok ber kata jati. Omiyo kik jo matindo especially you kik owuond ji ni nyaka ji go 6 piece. Sami ko ng'ato ichuno no go 6 piece. To yiero manyom ng'ama nyom yutiko cha nyok oyiero yo malong'o. Process manyo tigo yo en process by equation. So why do chuno wa an kaka ng'ama digo mbulu ana wuon ng'ata maduong' kaka president mar Kenya obio kwayo mbucha kiko assume nikech jaduong' ni ombucha nyaka mi mana ng'amo kwaya ema biro miyo. To be kata kokwaya nyaka believe ni en ng'ama sera mage sera madhi dongo ganda wa. To kendo gima nakwaye an gima yuaga ahinya higni 30. Presidents masenene Kenya iwacho ni wan sani nyocha ni wan 42 tribe. Sani nyomed jo Makonde koro wan 43. To ni higni 54 ni kabila ariyo kende ema bedo president e Kenya. Gini e gima sani koro ajaduong' ka piny ng'ama ne president mana kabila moro. Sani e koro kendo ajaduong' mana nyathi ng'ama nochako chima podi tije. Koro gini awuoro ahinya ni koso wan ema wafuwo koso jo Kenya mofuwo. Ana e kabila moro matin wan josuba wan e Nyanza wan chieng' mane ma jasuba matiko timo buch sabun kaka mara sana nobede ker mar Kenya. Gini kende mawuore nikech oganda ariyo kende. Kendo sani awinjo ka jomoko sewacho ni pok oyiero sani to ne gin gi sewacho ni gin kende miyiero gi 2022. Kare wan oganda moko chieng' mane mwana bede president e Kenya. Omiyo ana akwayo jogo ombulu, please miya uru wang'ni ayudie ane president mopogore gi president masiko kanene. Mano kende challenge makwayo. Kech pok naneno an akia ni Jadube nyalo bedo president e Kenya. Kech pok naneno chakre nyuol. Kata Jasuba wa pok naneno kuom president e Kenya. Pok nanene kata Masai, pok nanene kata Mbidi. Ni higni 54 mana oganda ariyo kende kuom kabinde 43. Ma miya wuoro ni adieri Madaraka manoyudo en mana Madaraka mar kabinde ariyo kende Kenya. Wan kabila moko go pok nwayudo Madaraka. Omiyo Madaraka for me equation is nikech nyithinda be biro wuoro mana ni joma bedo president oganda no nyalo bedo president. Oganda ogendini mamoko ok nyalo bedo president. Koro ma e gima lit na kabisa gudu geni. Chakre nyuola an onyuola moselo ni kata in ang'eni pok ineno president mopogore gi kabinde ariyo. So kariambu, kosa riambu si. Ito ang'o momiyo wa gloss over this, and it is a problem. These same people have already jumped. They have taken upon themselves ni gin Nyasaye, ni gin kende magisekwano ni 2022 kendo gitiyo matek ni wan wachalo mana tipo ka ni walewo mana chuny. Anthony en wacho tek, winjo ka profesa Oloo Madaraka en to profesa makonyo.
Chak dongo kae. Samoro ni nyise ni oyo, chieng' moro kiduong to dibed president. Sono ka sani oduong, tempo chako nyiso nyithinde kendo ni chieng' moro kiduong to nibed president. Kendo ka bae jo kendo. Ang'o matimore? En voting patterns mar piny mar Kenya. So wanyalo relate wach mar professor. Ka chako dosi, osen oganda mang'eny ne joma. Ka chako dosi, chak wacho ni shida which also watch maybe the television wow that's okay the one on got to be in Sugar of Misama, Kajipo, you don't need Podemo, Palacon or Logopec. What they call Palabam, Cochico or one, Cochico, Mubasa from Palabam, or you didn't think at Moroma be a but chicken to the terror. Then for it, he made it, and he could do. Magin China, Nicky Sanu, yes, giving you yes. The man not one, the look at it, you man watch. You were when you're good. The wind you can do, second. Ning at one from give mark you watch it, okay. Make a man a keep to unlimited sound, Makuroka ban addiction, even not having for structures. Manogram, Moko, Benti, in preparation for secondary. We see the process in May, the president of May, you put by next year within the good year. They say in the budget, next year, what's it to the person in preparation for free and second preparation? Market property. For a few million you watch, you go to free second preparation. Dogma, we begin young. Or what you we want to what are we in the mood? Yes, and to be so in the debate of what do I get one of my people get equitable. Or what you get what you notice. Opogo Maron the one warrior. You get notice that the Puji classes. Coronia Kora, Pesa, not equal the Kajuku, like my what my classes, what my Pesa, not in Money do what you equity. Money can you see how watch. Watch more than a minute come at 6 months. You are losing. Independent. I know she exists. Give money and she in the process. Me will go 6 pieces. Can you do the innovation? But you will give me a well that comes to the Macedo, and no coming to the Can I part can give you nomination in taking Indonesia? Michulo, Lupatica, what into Koro the long period you can participate.
Mano gima nobedo kendo wasebedo kwaloso wach mar nomination free fair ma kopore nitie ng'at moro ma dwa i party to pesa mar nomination fees ok kaw wach no konyo chon to koro wang'eyo chon ni ng'ane kata participation in nomination koro en to kende party to process more you subject people to a nomination ng'ato tiyo pesa book campaign book campaign tech kujo piny owacho ni ng'ane mwadwa gima luongo ni motivation ba yo wacho maler ni wan kata migo ni wan ng'ane mwadwaro ni mondo chung'we plot gima kudini wacho ni jopiny new chance one more new to Yes, yo por cuando no sé. Mano yo wacho ni muizi muizi ipatika bewa tu wa wacho da ati ni pasi optic of bear sasa wacho ni okay preliminary yo moko nitie modi independent jog nuare nikech wang'eyo ni jog tiyo kendo nati mar jogi ni jopiny someone connection hoping me Jeff they will need chance be participate in nomination be party no gaj iduogo kendo ka independent ng'ato kik wach na ni kanyo go get 6 months no nitie jomoko ma be noneno mbele begi wacho ni kata yam timo nomination to one of the yeni bidumo mbele ok participate in nomination you walk into independent joko bende nyaka ket kirati gi jok mochung' independent gi jok mochung' party ko ben ng'ano manyalo tiyo ne maber kaka wano nade ng'ano manyalo tiyo mban gi luor makende ni jopiny samadi ko nikech kwatimo kama mar tetelo emomiyo seche moko wacho as a matter of principle not alone you must fight against someone kwalo kura mar ng'ato igwecho wano wacho ng'ani sama koro Uhuru Kenyatta kendo Jubilee okwalo kuchwa moni wabro chung kwa wacho ni kwalo kura en gima ber kose en gima rach to wan ikwenge kamonego bed ni wacho ni bwana gima notimo marach kwa wacho as a matter of principle we will not have the moral authority abe nani mtani dangisi is so more bajo piny bodi get kubiro kama sebendi dopi chako lwenye ikana moro mwenye udio nego nato negi nkech na omena kuro bura noket piny ni ng'ani omayo ng'ato udio nego nkech angibomo kuro mano itimo na sebendi kama chung kot mar jok mabor jomoko ne wacho ko sebendi ng'ani moke gwengi ni sebendi koro okonyal miyo ng'ani sebendi nikech chicken was secret ni ng'ata mabunda mabore gwengi mano sai kopore ni ihinyo imayo ng'ato raia sana inego punishment mayo waboni mane egima lega ningato bigine kicha nini so at a matter of principle the moral authority we said in one moral authority mondo be mbele what you get want to when justice is for everyone mama when you deny someone justice because he's small he's poor how do you galvanize the whole community or the whole people to fight a just war? Mane ina achanda iwa 6 weeks.
Emomiyo an Jaragenyà. Nyuola notere skul. Iyudo tik wiye. An wiye katiyogo. Awacho nomination wagono. Nowuok to kano watimo nomination maber. Mwawacho MCA ng'ama noyom emo certificate otungo odiem. MP ng'ama noyom otungo odiem in nomination. Odhi kamano nyaka governor. Mano kago 6 piece. Onge. Kendo at peace with it. Yes. Kenya en multi-party democracy. Kendo en piny ma itiyo gi vyama mang'eny moloyo achiel. Koro ka ja-Jubilee otimo their nomination in Kenya, Ford people no settle. You can party no settle. Ford Kenya otimo election margi. Kik wa assume ni election mar jo Ford Kenya ni joma giyiero kata ka giyiero graduate ni ng'at ja Ford Kenya no ni mano MP nikech one Ford political parties molo pravich. In Nyanza, kik wa pretend ni the only party ma in Nyanza en ODM. Election mar jo ODM en mana for jo ODM mondo prepare joge gi madhi election madieri matari kabor. E Nyanza wan gi party kaka sani nitiere Federal Party of Kenya ma bende ni achiel kuom NASA. Gin bende gitimo yiero margi ma gin be giyiero jogigo. Koro ji always confused ni yiero ma e Nyanza ken ODM ni ja ODM automatically en mbunge kata automatically en governor. That is missing what actually multi-party democracy entails. Our constitution wacho ni Kenya is a multi-party democracy. Gimomiyo bende adagi man en niya, in Nyanza kata in Homa Bay, for instance, nyo MP, nyo MCAs ng'eny gi mana jo ODM, tiende ni onge opposition kata gikwalo onge ng'ama kwero gi no ma utimo marach. Koro ka Kenya kendo ma miye kata mana Raila credit, he has been very consistent ma wakelo new katiba mwenye okelo multi-party democracy ma e bunge mar Kenya. It is not only bunge ma Jubilee, bunge no nyaka inwang'e vyama moko ma biro challenge, and this is what has been happening. Ka Jubilee timo gimoro kata kuo manyo gitimo mag pesa magalamoro, joma nyo fule gin jo wapinzani ma kanyo nyo timo ODM, kanyo nyo timo Wiper, kanyo nyo timo you name it. Koro a parliament magwa at county level, we should also entrench and strengthen multi-partyism. Ma kiku ubed ni bunge masiacha ni MCA tagi ODM, joka dhi kwalo kacha, joka ok dhi gero kata hospital, joka ok dhi loso kata skunde, joka ok dhi kelo kata maendeleo nikech gime governor timo manyor governor moko gitimo. Gigi dhi giwinjore to imiyo MCAs go pesa matin iketo bora iluongo nang'o dog bor. To kosa dog bor koro ji dhi miel sega turu kocha ne nitie ndalo mano but wuodo nanga nitie ne nitiere hotel moro sega lodge ji te ne dhi sani sega nitie nikech gavana masane gi nyo yiero gavana ma jo miel tupu dogi chamo miel kabisa masa moro jotumbe nyo pako gi ni ja pesa wang'e lamo emomiyo nyo yier ji mang'eny nikech jotum nyo wero gi. Nyathi thurwa moro nitie ni Onyi Papa, en kijana mageno kabisa, nyo wero jogi ma jopiny bende wuora ni Onyi osewero jogi kare beyo. Nyo mono jopiny goyo jikogno mondo yier jomotegno machalo kaka Ruth Misama kamano. An nyo weya nikech onge jathum manyo wera ni aja pesa. An nyo iweya nikech ang'amudhi. Anyalo paro higa mar 1995
Tanzania CCM party imagitimo ne government president CCM utero nyingi turo nyingi kusaidia mnyoto turo nyingi jari ko party kakua party party organs see your rango bad goro eduoko goro really in 95 itino luongo Edward Lowassa ne noketo nyinge nodwaro kira president nyinge ne kuom tan goro kano penjo to ere ko ng'eyo nyinga kuno kasi the party for many years to listen what open me in to Misara musingi la hiyo okoneka pesa chalo dignity pesa ditidolo wana koporingo ni chalo inyanyasa emo meo ana system marta zile system wa bere malowa mike ngata mabebi dete kalore ki maun the principle no professor one wiele yes to be onyalo rito piny nikech oken na wich ler ken inyalo bedo ngama wiele mariek to rito piny to okinyal warang mano to be en ng'at moro ma ko bane wach moro maler onya hinyo ji mang'eny kose ng'at moro ko bane wich to bro pimo wach burdang matuko ko piny to ka react kama to bro wokna joko bino ko mo mi neno jowa ka ko dibo kwa wan kaka no yiru ji okuma yiru nikech pesa jikaka ochoko ng'adongo dali okoyiero pesa bela muri ro ni alota okoyiero pesa kirango kaka jiko ko yudo dinga chiemo ok nikech ne pesa to nitie gimoro mane giwacho ni jopiny nitie men future moro mane gikelo mane gipend jopiny wacho ni yo mang'ani wacho ni wanie mwanyalo mano aparo ni kuwe yieri professor nitie gimoro kanyo maber nyaka wach about ODM as a party kapo gidhi mabor mane wach jotelo mikwano gi ikwano lo ringo ikwano jok moko kanyo mabe samoro maybe ano kanyo okawinjo masana nikech professor sani kata orengo jim ka jo Ugenya yiere yes ni onge kata ot mogero no yiere nikech Ajib was young yes he had proved himself in university no nyalo rito piny kendo nwaneno ni nitie msimamo mene go mokwongo en wakoro kwa mbaka mara ariyo en endeleza wach mar demokrasia mago position mana jimokaw mema jogenya ne yiere kaka jal matin mapod onge kata pesa nikech ji noseneno direction makaw ng'ato kaka professor Dr. Oloo Mbaka iyiero nikech ineno ni Oloo Mbaka nitie stand moro mokaw about democracy kan ok maloso pesa ni odonje government odhi okwalno nitie position moro mokaw mone jo Kenya neno credit go neno ng'ani nirito mano sani owewa mi yudo ni ng'at ma ji sana dwano yiero en ne obiro ogonyo kosegonyo koro wayiere nikech ogonyo bang'e koseyiere to bro penjo natiyo pesa natiyo 15 wadwok pesa ne kamoni chaktiyo emomiyo magi de paro masani kama kure chop be nyaka walo telo koro nyaka wamiji to ng'ane msimamo ne na magi kwa loso to wabro mole yedi moko mwacho ni ujesu telo biro pesa to maendi professor Kadweri maendi be nyalo timore nikech nayo kachi ngaja professor wacho ni nitie jok moko mabiro ne oganda ajine mene wacho ni nitie joma biro ne oganda ni oyo kaka no dwaro ni oken maber un jopiny to kuni professor wacho ni jok matien jobam ka wan kod wan jok manigi teko mar yiero kendo sani wadhi ang'o momiyo jogi eki ok ni thuolo mondo mi wawach ni oyo wan wadwaro Anthony Jaragenyà kata biro gi tiende molim
ina ng'ama wadwaro timo. Wang'o dwaro medo Misama kata obiro gi wiye ma olil noero wadwa ni mondo timo. Ang'o miyo professor nyisowa ni iwacho maber ni nyisowa ni un ok ung'eyo. Wan ema wang'eyo, gin ging'eyo kaka kapok professor wacho. Ng'ani to piny ok ong'eyo ndalo ma Vasco da Gama nobiro. Odiochieng' ne mano. Ng'ani to piny ok ong'eyo ni bulb mastima maliel no, the chemistry teko liel no, mano. Ng'ani to piny ok ong'eyo ni Panadol kata Procancer, the chemical mano liel no, mano to ging'eyo. To gima japiny ong'eyo ni kodhi osuptal to nya yudo yath machan, mano to ng'eyo. Kendo ng'eyo ng'at manyalo kelo yathno. Japiny bong'eyo ni ng'ane kopo nomi to biro dhi kwalo pesa gi. Mano to jopiny ong'eyo. Japiny bong'eyo ni ndara maber, japiny ong'eyo kabisa. Kendo ng'ama nya gero ndara, mano japiny ong'eyo. Mago kufuo specialization mopogore. Mano e gima adwa wacho ka professor. Anyalo Medo wacho ni e thuolo ni oganda wan gi chance maber mar yiero jogo magidwaro. An kaka ng'eyo asebedo independent throughout kata nyo atimo a participate by election mar Senate normally nabe kaka independent kik nang'eyo maber ni okora kuom matimore vyama madongo. Omiyo an akwayo jopurwa miyaw thuolo e tarik 1 ma kawuono wan tie mar celebrate Madaraka Day. Agomba ahinya ni umiya thuolo mondo atine jopiny ya wuotho e thuolo manya campaign. Yawa man Homa Bay County gin joma kendo gineno ni nyuondi gi mayoka. Mang'eyo ni ka wawuotho kuom oganda kendo wanyiso gi policies madwaro. An adwa ni wakel lokruok, particularly in Nyanza, wakel development mar irrigation, mondo wapur pamba, mondo wager industries manyalo konyo miyo nyithindo youth tije, nikech one large number of jo Nyanza gin youth. To youth mang'eny bende onge tich. Nyo awinjo ka listen BBC kan tie program moro manyogol ni jo riembo ngware kata maringo ge boda mariembo gi for a long time. Ni sani o tichot teko ma dichuo onge osedok piny. To ma nyiso ni ka teko ni nyalo dok piny nikech ukosefu wa ajira. En challenge ne wan kaka jotelo mondo wakony yudo wa kik odhi okang' makoro wabiro bedo ni kata population wa dok piny. Diere moko nane piny jo Singapore en piny mo matin, to sani ginuang'o ni economy margi ber, to gin gi a big aging population, jodongo ng'eny moloyo matindo. Koro sani ochuno jotelo vijende matindo every Friday imiyo allowance mondo girom gi jomatindo wetegi. Dipo miyo kagi jomatindo bede mang'eny moloyo jodongo, nikech ginuang'o ni gin gi jodongo mang'eny gi mine madongo ma ok nyal support core economy. Joma nyalo konyo gi matindo man gi teko be koro piny. Wan be biro chopo, an awacho kaka achiel kuom jotelo ma Nyanza, ka adieri en true, nikech research otim gi professor gi ngire madongo ma Moi Rifaro Losto, gi confirm ni there is a problem kuonde ma ohala mar boda mine yuak ni tich malong'o e udi ok giyud moromo. Koro ing'eni kaka jotelo kik waum weche ni wan wadicha mana gwach kura kende, nyaka be wapuonjre ni kadieri gin en problem. Kaka jotelo we have to face it on. Wamanya ni what is the better way madiang wakony go job. Is it only ni wanyalo provide border? There could be other ways. Onego invest more in agriculture. Winjo ka Tony wacho gimatimore Awendo moso kuonde ma ipidhe niya.
anyalo paro ka jago matin 1974 awendo emane produced a lot of maize in Nyanza. So we moved from food security to encouraging cash crops. As leaders, we need to revisit that. Because in most cash crops, sometimes even chudo, yomachulo, particularly gikma yudore Nyanza, chudo bedo ichulo gimodeko deliberately. Now, sama chudo itimo very deliberate. Nyiso ni kata nyithindo ok nyal ter school fee ok nyal chulo. To kaluwore gi mabene Jeff gimane Tony wacho ni Jubilee promise ni gibro kelo free secondary education. Yes. I can tell you for free, even free primary education has not done what it was purported to do. Therefore, it is questionable whether that free secondary education will follow. Because it doesn't. I know I was even previously chairman Mar Milimani Primary School board. To donate pesa mar free primary education was such a problem. It is still a problem. Jeff, what's the lawsuit to Wach counties? Yes, Anthony. The pesa madi counties and national government. Nyakwa penje nto pesa mabiro national government tiyo gono. Yes, tiyo kode nana. Ko Wach no ger railway line. Mombasa na Kazu. To ger Jaragenyà. To watch and one who Nairobi ka kochiko Naivasha. Pony progressive the Chinese. Are we saying we are not transferring knowledge from Chinese to our local? How will we create the jobs? I bet me the Chinese are there go work Mombasa. Nyaka Nairobi. We watching was it your engineers Koro Gingegi Ko engineers Naivasha. Kwa kugole Nairobi, utere nyaka Kisumu, kugole Kisumu, nyaka Malaba, nage makuti. To nyaka bewupe, to pesa di, mane utigo igero. Marare, nitie watching the function mar health was developed. To kira competence, pesa madong national, the Ministry of Health, in pesa. Nikech referral hospitals machopo mwena bichika ya mani nodong national hospital mani nodong national government pesa mang'eny odong national government to pesa nitima gimayande wabinjo ni containers mwanye industrial area at 150,000 national government nacho import containers ko wuok China bobiro Kenya ka at 10 million each. Auditor kotimo nonro bok document ka kiwato auditor cost. Adiera makende en pesa miweyo at national level oktigo maber. Ma aber ka Jubilee wacho ni pesa manong'iew gin kama. Nikech pesa ni ok en mang'ato, en ma jo Kenya to pesa ni wasitiyo go kama. To means ni pesa mar help pesa ni lala ka nyamin gi president ka ni makoro tugo ka iwacho ni nyamin president ne disadvantage to koro Jaragenyà ten wach na mochandre kabisa makle school fees okoyu antu broketa maka gik makoro nyakwa bed jo Kenya wawacho nto ema wacho ni chieng' kawuono wawacho kumwae kamwantie to kamwadhi ok wanyal dhi gi national government makwalo makwalo pesa monego bedni mag chik monego bedni joma mama madhi konyore no bing'e wach moro mar free delivery mar women kane national government owacho ni mama mora modhi osuptal midhi konyore onego bedni konyore nono kuonde monego bedni gikonyore nono those are county hospitals onego bedni sama ka gisekonyore to it is documented mama kama obiro nyingi luong kama okonyore maber pesa monego bedni chulo en pesa then
county government kawo report no to tell national government my pesa manwatiyo go in free deliveries. Then national government transfer that money from their coffer to the county government. Mano pokotimo. Koro kiwinjo ka national government wacho ni free maternal care. Mago gik magilosi alos. Koro magi gik makoro wan jok manie gwinjo matut. Nyaka wawachi ni jowinjowa. Gik miwinjo kiwacho nugo. Mago gin propaganda, gin miriambo. Gigo ok timore. Yes. Professor Medo kanyo ni ok bitimo. Ok bitimo nikech ing'eyo gima timore. Wach ni awuoyo kata wach redo ma Mombasa. Yes. Giwacho ni gitiyo gi chiegni 500. To kanyo penji jo contractor ma jo China. Gin giwacho ni pesa mochulgi en bilion 100. Koro pesa bilion 400 ka ng'en gima ne yamo to ok gine yamo gidonjo ufuko mar ng'ato to jogi kiny ma kipenjo gi kiny molo kata piny ok gidwa winjo. Koro mae gimosebedo katimore, omiyo kata iwinjo miwacho mar thieth mar osiptal ok timre sani, be ok bitimore. Kata miwinjo ni free primary education ok timre to be ok bitimore. Miwacho ni free secondary education ok bitimore. Ere kaka obro timore? Pesa mabro miyo mano obed possible dhi akani. Tang'o momiyo kidwa ger second phase mar standard gauge rail odhi mana nyaka Naivasha kochopi e piny onagi kocha nikech onagi to ok chulo osuru. To kata kochulo osuru en ok onego ocham osuru. Iwinje? Koro mae manomiyo awacho ni jowa isando year in year out. Omiyo nyaka wayieru joma thuondi kendo joma jorater mabiro tiyo kendgi, ok joma wacho ni wan wadwaro mondo yierwa ni wadhi konyo Amolo ti. Yet gin giwegi ok gidwa tiyo ne jopiny, gikwalo jopiny at county level. Kamana nya professor agono erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mar biro achiel kachiel e studio odiochieng' ma kawuono. Anthony Jaragenyà gonyo oganda ogiti kende to gi paro ma in godo mogik kende dakika achiel. Paro na mogik en ni dalawa sani koro sechopo sa makoro wach na wacho ni odho kawo kura sa koro rangura ne ni kura ungo maber. Chieng' makoro idhi go kura wuok uruto te udhi uyier jotelo manyalo tiyo. Mar ariyo en ni bedru gi winjo matut ka jasiasa wuondo nyaka uwang' piyo ni iwuondo kata iwachonu adiera. Ne kwadhi election in 2013 nowacho ni nyathi moro ma ja klas achiel biro bedo gi laptop. Sani koro nyaka penj to be nyithindo go noyudo laptop to kok ne giyudo nikech chango. Nikech mane gima josiasa nowacho ni gibiro timo. Nowacho bende ni counties ka counties mang'eny ibiro gerie national stadium. Be nyaka wapenje be mago osetimo. Wach mar somo ma primary education penjre urane to classes adi moseger, jopuonje adi mosendiki, buga adi mosenyiew classes be miluongo ni free primary education be mano osedhi mbele. Ai kwadong' chien ka ma counties wang'eyo maber ni counties nonego bed ni rango wach mar ECD, early childhood. Be jopuonje mag early childhood go sendiki. Be classes go seger mag nyithindo madhi nursery. Kose pod uchulo school fees mag skunde mag nursery. Mago kusepenjore to biro ng'eyo ni jatelo mane modhi yiero. Erokamano Professor wach mogik ang'eyo ni bende ok wanyalo wuoyo ma ok wawacho ni Professor lapdog endong ne kom mar governor ma Homa Bay. Dang' watimne Professor marach kata injustice kaka owache gi doggi. Ka obiro kae ndimo ka thuolo to omi thuolo mondo owuoye gi Homa Bay. Oseriedo Homa Bay. Professor wach mogik gi jogi. Erokamano ahinya kendo kuom thuolo makende mane omiwa.
Madaraka Day. Ana kwayo ni Joma Bay wang miya thuolo makende mondo tinu kaka governor maru. Akwayo ni kuonde duto mabro wuothe gi kuonde moko bichope to ne jogo endo ma neno wach wa mwawacho kawuono Madaraka Day. Akwayo ni sira uru gombuchu to usir Amolo gombuchu nikech an chakre nyuola bed ng'ama sani koro sani ng'ama ok nanene president mopogore go gwende 200 mana sewago. Yierna uru president manyien maparo gi pacha. An akwayo yierna Amolo nikech Amolo no wasethagore go mondo walokel Kenya manyien. Omiyo thuolo ni akwayo ni usirwa. Uneno ka thuolo manyokalo 5 mokalo nyo yiero joma nyokonyo wa ahinya gi style manyien mag miel. Wang' ni miye uru profesa thuolo wasemiye koro ber mondo wayue wating' oganda, wager skunde, wager chirni, wager yore, wabed gosptal mabeyo kendo mondo wabed jogo endo ma encourage peace. Machielo an achung' kaka candidate madwa thego oganda jawuono 2 ma rachuonyo ma koro osiko ni omoko mana ng'ut jowadgi ni kuma gikale to ji nyaka gore, ji mon nyaka go nduru. Mano siasa mana dagi. An adwaro ni akel siasa mar kwe kendo mar dongruok kendo mar lony kendo mar hera to ok mar miel. Usewera ng'eyo ahinya kaka usepako jopesa ma wenge glando. Ate kaka uneno tike motimo buch sabun wang'ato klando ka japesa ta would teach. Untested, fight for democracy and changes in this country for the last 34 years. Ma an biye kendo gi chir nya brutino maonge mibadhi. Pes jopiny biro bedo mar jopiny, mara biro bedo mara ma personal, but okabitiyo gi pes jopiny for personal gain. Omiyo agon wero kamano kendo akwayo mbuchu mondo mi wager Kenya manyien, wager Homa Bay manyien, wadhi forward. Erokamano Jeff thuolo makende mimiyo. Erokamano nya Prof.Medo Misama. Na winjo kaki wacho nyingi tiwacho ni Clifford. Wacho Cliff Calvin. Luke Calvin. Kang'eyo yomeyo kati dende gi dhulu ni Luka. Kang'eyo tigi marachar Luka. Manyiso ni chon miluongo ni Luka. Kata sani en Luka. In Luka. Adwa penjo ni to nyinge mag dholuo gi dak ne biro godo to nonyuoli e kinde kande. Kamoro amora ma intie ibed kod Madaraka Day maber. Walo kod Prof.Medo Misama kaachiel kod jalony weche mag siasa Anthony Jaragenyà kawuok kuma Jeff Oloo Mbaka odiochieng' maber kawuono Madaraka Day. Happy Madaraka Day to all of you.